Kor gwenge kata governors to sirikal mamalo ok nyal miyo thuolo mar devolution kata ugatuzi mondo otimre maber. To mae en nikech king'iyo weche mang'eny ma miyo devolution ok dhi kaka oripo bed ni odhi, to ng'enygi gin gik ma itimo kisiasa. To ng'e ni sama governors owacho ni koro wadhi e ng'anyo, manyiso ni koro gin gidhi yawo campaign mar siasa piny kacha. Nikech koro en campaign nikech onge weche ma technical kata ma osiro weche mag ugatuzi kata mag devolution ma koro gidhi wacho. To ng'e ni sama gichako loso kamano, to ng'ama dhi hinyre en japiny. To sama japiny hinyre, to governors dhi wacho ni uhinyru nikech joka odagi miyowa pesa. Aeto bang'e gigo dhi relate into kaka watimo siasa. Nikech kata king'iyo weche manende wantiere godo miluongo ni koso winjruok kata stalemate mantiere bunge mamalo kod bunge mapiny, National Assembly kod Senate, to gima hiye ma iwacho kacha en mana weche mag road maintenance levy. Ting'e ni mano bende en wach Cleophas mano osekadhi. Nikech kwang'iyo budget mar 2020, apani ne en 2022-2023, to nowach ni pesa ma 10.9 billion ma wawinjo kata ka Mheshimiwa Gladys Wanga lose ka, to Chris Owino bende owachonwa e story kacha, nokadh ni mondo pesa go oripo bed ni imiyo sirikachewa mag kor gwenge. Lakini kaluwore gi weche moko kaka koro revenue targeting, koso payment of debts, manyiso ni gowi ma Kenya nitiere godo, nowach ni pesa ni mondo wa defer mondo kochopo 2024 2025 financial year to mondo koro counties omi pesa no. Koro ipenjre ni to ang'ono momiyo pesa moripo bed ni dhi e counties pod omak gi sirikal mamalo miluongo ni national government. To mano timore nikech kata ka wang'iyo katiba marwa ni, to nitiere tije e gimiluongo ni schedule 4 moripo bed ni timo gi sirikache mag kor gwenge kod sirikache mamalo. To king'iyo ng'eny tije ma pod itiyo gi sirikache ma gi sirikal mamalo kaka ma Mheshimiwa Gladys Wanga owacho, weche mag housing, affordable housing mineno kata mana President William Ruto ringo godo left, right and center ni, ok en tich mar sirikal mamalo. King'iyo weche mag health, a bulk of budget ma Minister of Health pod omako malo kacha oripo bed ni en pesa mitero ne counties piny kacha. Road maintenance levy ma walose cha, ng'e ni kata katiba ni omiyowa classes of roads manyiso ni en class mar A, B, C, mago gin national highways kod ndache moriwo pinje piny ma Kenya gi pinje maoko. Koro kochopo e class D, E and F, mago gin pesa mitero e weche ma owinje ni road maintenance and fuel levy. Omiyo Cleophas, shida maduong' kae momiyo governors koro buogo ng'anyo kendo dhi e court en ni mondo court otim interpretation. Ni gigi dware ni mondo wa deal godo kendo watimogi ma ng'ato ok ochuno ni nyaka buog nodwa dhi e ng'anyo kata nodwa dhi e court. But buogo ng'anyo no en gima ber nikech koro miyo national government kod senate bende loso gi governors e yo ma koro oripo bed ni chik ema tayo kaka wechego iloso. To adamed hero ni, adaher medo ni